Warwaku machiegni nyikwa Ramogi chenro mar abila kaka mwasebetie kwapuonjre luo kitgi gi timbegi, wang'iyo kaka kwerewa nodak chon kod dak ogandawa masani. Ageno ni uriyo maber nyakwa Ramogi kama intie otieno ma kawuono. Kawuono thuon wach ma wadwa lwargo kama juogi oketonwa ni mondo wawuogo gi nyikwa Ramogi. Wadwa nono kaka nyikwa Ramogi ne dak kod nyithindo chon kadongo. Kaka nyakwa Ramogi ne dak gi nyithindo chon kadongo. Kaka chon nyikwa Ramogi nwabet kwawinjo ka, ka ng'ato pidho nyithinde to gima owacho ni nyithindagi ema chieng' moro noika. Winjo ka samoro bowacho ni an nyithindagi ema chieng' moro norita kata kati, nyithindagi ema biro pidha, man nyithindagi ema koro akete geno na duto. To obet nadi kinde ni matinde kata ka janyuol wuoyo gi nyathino mondo okonye to nyathi dhawo adhawa, nitie nyithindo moko ma be wachona ni jonyuol ne oole gi kwacho. Wadwa ng'iyo ni to koth nochako go nyikwa Ramogi kanye momiyo tinde nyithindo ok dwa konyo jonyuol. Kany mane wakierie. Kaka pile nyikwa Ramogi Ajwang', an ka kod juogi mege Ramogi Ajwang' madongo ma ka juogo lwar kuomgi to golo tiend wechegi. E batha tung' kocha, an kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga ei piny mar Alego Musa ne nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie ni osawre uru. An nyakwar Tau Kogot. An wuod gi George Nyandong' ma Kamolo. Ng'at mokendo dhako ma kosomo mowilo dhiang' kod dhiang', ma koluongo chiege ni Mary come along, to chiege wacho ni oh wuod ora, longi datim kod ang'o? Erokamano nyakwar Tau Kogot. Kwar Ramogi Ajwang' ageno ni winjo ka juogo lwar kuome mogolo wach. E batha ka an kod Okelo Jalifunga Kobiero wuod Kapuny piny ma Ugenya Musa ne nyikwa Ramogi. Amosou nosawore ahinya nyikwa Ramogi Ajwang'. An Okelo Jalifunga wuod Apond nyar Aloth, wuod Atieno nyar Aloth, wuod Abiero nyar Aloth, owadgo wiye oking'. Wuo mawacho gige to timo. Erokamano wuod Lufunga Kobiero. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo ang'e ni kamukelo mar alot no to juok luo luoro alot. Ohero gige kado koro wuon to juogi ni Aloth en kwara. Aloth no kwar mare. Chieng' moro nolernwa gimomiyo kwar mare no nochako alot. Achiel kachiel nyakwar Ramogi Ajwang' wadwa chako ng'iyo ane wach mar nyithindo mondo wane ni to ang'o momiyo tinde nyithindo ng'ato chandre gi nyithindo to ok bed kaka kinde machon. Kwata Kogot kapod ikwalwar nyikwa Ramogi adwa ni ilere nyikwa Ramogi ka nitie gimoro ma ti waneno kuom nyikwa Ramogi ka. Koyaw kolor skul ka nyithindo duogo tineno ka jonyuol mang'eny ok omor neno mana ka nyithindo biro chal na gima gineno gi kaka osigo gineno kaka joma koro chiemo jogo biro chiemo ting' moro ema pek moro emoneno oneno mana ka nyithindo kaka jok moko ma biro biro chande bitinde piny luo ting' ma nyithindo cha nyithindo ti chal ma jopuonje jonyuolgi adwa ni ilere nyakwar Ramogi Ajwang' ma koro winjowa sani ni ka Nyasaye omiyi nyathi onego inene nadi e kit Ramogi Ajwang'? E, wuod Nyakabilo, ma en wach ma anyiso nyikwa Ramogi ni nyocha ne wasewache matin e odira mokalo. Penjo mipenjono iwacho ni Ramogi ne neno nyithindogi nade. To ne awacho maler ni nyikwa Ramogi ne mwandu ma i dak mar Ramogi Ajwang' mwandu gin en dhako to kod nyithindo. Mano e kaka Ramogi neno nyithindo, ni nyithindo gin mwandu e kit Ramogi Ajwang'. Koro kapo nono ni nitiere ng'ato ma en Nyasaye osekonye kendo ogwedhe kod nyithindo. Nyasaye omiye mwandu. Mwandu mosiko e piny nikech gibiro nyuolre kinde ka kinde. Owinjore oritgi kendo obed gi mor kendo oluw chike mag rito nyithindo. Mondo omi kare obedie mwandu nikech wuod Nyakabilo isewacho ni nyikwa Ramogi ni mwandu duto man e piny ka iloso gi gana gi dhano. Ma mano en adiera ni piny to en entie oye wang'e. To koro mwandu manie piny go mondo gibed mwandu dhano ema losogi to dhano e nyithindo ma koro Ramogi Ajwang' noneno ni ka en gi nyithindo to en gi mwandu. Mano e kaka Ramogi Ajwang' neno nyithindo. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kama nyakwar Tau kelo gima nyithindo en. Kendo awinjo kutemo ga mulo gimoro kanyo wamedo paro gik mwasewacho ni nyathi ka Nyasaye omiyi mano thuon mwandu maduong' maonge gimoro minyalo pimego nikech gik mwandu duto mineno e piny obed udi obed mtokni gin mag nyithind ji. Ma ka Nyasaye omiyi nyathi tiende ni osega miyi mtokni to omiyi udi. Koro kaka ibiro rito nyathi ema koro irango. Awinjo ka nyakwar Tau kelo kanyo. Olufunga Kobiero. Adwa ni ichwalie nyikwa Ramogi, ichwalie mani. Nikech ogandawa masani ka nyithindo ni skul iwinjo komor kabisa. Kolor skul to gong'ur, ei nyithindo gi kendo oduogo ya. Oneno ka osigo, miye ting'i chiemo, miye wach. Okinja Makambo kawuoyo e wach chik Ramogi Ajwang', kit Luo gi timbegi, ng'ato kane okendo dhako ma Nyasaye omiyi nyithindo, kendo hawo maber nibe itiyo matek miterogi e skul, ning'eyo ni magi gin mwandini ma dholuo moro wacho ni mago mondoni. Tiende niya, joma chon no value nyathi kaka mwandu maduong'. In be janyuol nitemo kama inyalo mondo kata ka en education kaka jaluo ing'e ni en ng'at mano osungu mar ariyo. Nong'e ni somo ema ne kelo mwandu. Nonyalo temo kar nyalo monyalo mondo nyathine opuonj machop kama dichopie. Nyathine no kopuonjo motieko somo kata ka ne en dala mane en ud lum mantie, babade biro mbele dala ka. Ka en dala mane mtoka ok donjie, mtoka biro donjo. Kata ka ne nitie owadu moro kata anyuola e gweng' mane en samoro en en hape ne ber nonwang'o, to in en ok inwang'o. To koro ibende ibiro bedo gi sunga e chunyi. Kendo kama ibudhe, tineno koluori ni mano wuon ng'ani. Nikech koro mtoka donjo dalani, sama in mana wuon judge moro, sama in mana wuon director moro, koro in gi luor e gweng' ma kata kidhi kata kama jodongo madhe kongo oseke mane machon cha. Tineno ka jodongo weteni chung' mine kom, eh, ng'en wuon ng'ano obiro, wuon ng'ano obiro. Koro jaluo no value family. To ngima masani ji nene kaka msigo nikech nyithindo mwanyuolo sani ne gin kata bendi chandri kode monwang'o konyruok to koro oluongi ni jakwecho kata ka nitie kony moro mikwayo kuome ni ah John wuoda wan marach kae kech chieng' sani rieny kaka koro sani chieng' rienyni ornwa sukari Dhako mokendo cha moneno ni koro e watne. Chiege to wacho ni magi bende chando ji ne gisechamo magi. Giwenwa ndalowa. Koro emomiyo ineno ka sani janyuol ma sani kata kipuonjo nyathi tipuonjo nyathi to in shingo upande nikech bende ineno ni bende sani ng'eny ji puonjo nyithindo to faida ma ginuang'o kuomgi onge nikech magi mine dikan ichamo ichoro go ndaloni i invest kuome to en en ka koro osenuang'o mare to kiayi. Mano emomiyo ineno ka sani ngima ma sani ji ok mor to bende kamedo emomiyo ineno ka kata joma inyuolo masani gin kod kuong' mang'eny ndalogi be ok bed mang'eny nikech jaduong' ka kech kae to kama obet osiko kolong'o wiye kamae mano ing'e ni en kuong'. Koro omiyo nyithindo masani onego gipar gima gitimo gidog e chikewa mane watimo kande. Erokamano Walufunga Kobiero. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kama Walufunga kelo kendo chal ka gima wachako yudo kuma koth koro nochako gowa momiyo ji neno ni nyithindo gin osigo. Awinjo ka Walufunga kelo ni kata kichandri kode ang' ka koro idware ni mondo ibi iyudie kaka dimadh chachi to nyathi olokre kodi neni mana kaka jakwacho. Nyakwata Okogot aneno ka chal wayudo kuma koth nochako gowa. To adwa ni ilerie nyikwa Ramogi to moloyo nyithindo. Sani koro gibende giwinjowaga nikech abila ka giyudo e puonj. Nyathi ni college to riembe, idwa riembe kata idwaro gimoro e skul to ogocho ne wuon gi. To wuon gi mokwongo ogocho ne min gi to min gi wachone ni gochie ne babau. To kogocho ne babagi to babagi bende wachone ni ni an nasechuloni fees gik moko midwaro matindo tindo gochie ni mamau bende tiyoga. Koro nyathi didwar ng'eyo ni e kit Ramogi Ajwang' ka koro en e skul kara ng'ano monego okwong rieyo gi wach. Eh, wuod Nyakabilo, ing'eyo ni nyathi ka nie skul, ng'at ma e kitwa wang'eyo ni en ng'ama rango wach nyathi ahinya, en wuon nyathi. En ema ogolo gik moko midwaro e weche mag skul kucho. Koro kata ka min nyako tiyo, min min nyathi tiyoga, to nyathi ose onego bed ni ogocho mana babagi. Koro babagi ema biro nyiso min gi ni miyacho ogochona, to nyo agolo fees nyoro siling 50,000. Ok inie gi gimoro matin kanyo, nikech ibendi igoga kibarua. Sama rachot. Eh, koro kelie gimoro kanyo. Ka min gin go to bro wacho ni siling moro 1000 moro to an go ka. To wuod Nyakabilo kanyo ema kendo wach wuok gae. Nikech seche moko kata mama noongo pesa. To okwero chuore na an aonge gi gimoro. To koro in wuon nyathi idhi manyo pesa kata in kodo to koro igolo. To kendo ichako imimna en, imimna dhako ni koro ter pesa ni skul. Kanyo ema dhi ga kelo ywaruok. Nikech nyathi en koro ong'e ga ni mama ema oshughulika bokena pesa. Ok ong'e ni wuon mare. To pesa nya matin no miyo nyathi winjo min moloyo in pesa ni migolo ga. To nimar isegolo 50,000 aeto nyathi ok pok odhi skul koro eka owuok odhi. Koro sama odwa wuokni to in isegolo 50,000 cha ma en fees misechulo. Ae ichak imiye pocket money kata na siling 100. To min mare penje ni baba wuo miyi pesa mar ofuko pesa adi? To owacho ni baba omiya 100. Ni eh nyathina to mano kende an orom. Wa adhi arangnie gimoro matin kana ayud kuom mama moro mosiepna koni. To pesa no to be en go ka en na pesa babau. Siling 50. To obiro omiyo nyathine ni nyathina. Maeri med go ma babau omiyino. Awuoro kaka babau nyana miyi 100 kende. Ing'e ni oseketho wi nyathicha. Ni kara pesa ni onego bed ga 150. Ok 100 kende. Koro miyani osiko kong'e ga ni min gi ema shughulika kode. Kata kotieko skul to chieng' ma min gi okwere ka koro ise retire in i dala ibet gi kabuti dhoot to kod gambude. To min gi nyise ni wega mi jaduong' no pesa. Jaduong' no oweya kodu bachandra higni mang'eny kodu. Mi nyaka utieko somo. Ok ni neno kaka nachandra kodu. Ni mama in to ema ni imiyowaga kata pesa ka waonge pesa e lwetwa. Koro tamre mi jaduong' pesa. Min gi to miyo 20,000. To wuon mare to omiyo 400. Omiyo siling 400. To owacho ne wuon gi ne en nyathine nyochulo ne 450,000 makini skul. Ma en koro oonge kata ndururu. Koro wuon gi be wacho acha nyathina kanyo ichudo ni nyakwara to an aonge wach. Koro dhi adhiya. To kama koro an oyudie kuong' ma kaka jalfunga owacho cha. En seche ma wuon ogone sim to wacho en an gi malaria moro. Ok wadhi maber e dala ka. Awinjo ka denda ok ber, orna gimoro. To no baba an kaka nyanyisi ni pesa asechulo ni nyathi to mtoka bende tiende oserumo idwa nonyiew tielo machielo. To an ag siling 30,000 kende to gik midwaro mtoka go eko to gin siling 100,000. Koro kaka dakonyi onge. Osenyiso wuon gi na 30,000 to en go. To en go. Idhi din go tie mtoka. Ma an kaka koro atimra koro onge. Koro wuon gi be wachona ni nyathina to kara an koro abro range kuom jaduong' wadwa moro. Ing'e ni chunye to koro dag ni miyacha wachona kana wacho mtoka. No en gi 30,000 ma mtoke. To mtoka no to an ema miyo en go. To nyathi to ong'e ga ni ng'ama omiye mtoka en mamagi ema nopuonje. To kara ne ok opuonje. Jaduong' ne golo ga pesa bu samoro okaw nyaka loan. To loan ni ing'ado mana en. To en pesa omiga mana dhako dhi chul nyathi skul. Ka jaode odhi ochudo, nyathi cha ong'e ga ni mama ema biro ga e skul ka chudo. Koro ong'e ga ni wuon gi kaka min gi owacho ni wuon gi ne tina tich chode. Mano e kaka wuon gi no en. To jaduong' ni oti kata e dala ka pod min nyithindo. Osiko ni nyithinde ni jaduong' no obara gi chode e kor gweng'. To jaduong' oti ma kata ka chode onge. Erokamano nyakwar Tao Kogot. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kama nyakwar Tao Kogot kelo. Kendo kichiko iti tiyudo kama joma chuo koth nochako goyowago. Momiyo ka nyathi ochako tich to kodonjo e jikon kuma min gi chwake to owa 4,000. To iti miyi siling 300. To 300 ma bo miyigi ang' ka nyathi osedhi tiwinjo ka jaodi nogono penji kendo ni to nyathino komiyi gima waonge skar ka. Odwa ng'e ni omiyi adi tibuogri na an bo miya na 300. Kara dhi adhi chumbi mikelnwa. Odwa ng'e ni in omiyi adi. To kitimo nonro nyakwar Ramogi Ajwang' tibo yudo ni kidhi skul koluong bura mar jonyuol tibo yudo ka mone mang'eny joma chuo ok dhiga. Koro iwinjo gima nyakwar Tao kelo. Nyithindo en investment. Bende soga wiyi idhiga e skul ma nyathi neniga kidhi mondo chiemo kik koth goyi. Wuod Funga kobiero kamoro nyakwar Tao akelo kanyo adwa ni ichwalie wach ma joma mine. Ng'ama dichuo machandre gimanyo pesa to chulo ne nyathi to be samoro tiyo to mimiye kagi odiyo to sama koro wach tek ahinya to en mage gi oholo mage gi en ga kendo in mibro duoko na anta nono tanyalo yudo 3,000 kadhi aholo kendo ibo duoko adwa ni lere nyikwa Ramogi kaka ka mine mohero timni Ok odwa golo kuom nyathine kata kogolo to wuon biro chulo. Bende nitie tol mo ma nyalo luwogi? Okinja Makambo, ka wawuoyo e kit Ramogi, i mier ka ni mon ema loso to mon ema ketho. To i dala ka ni ng'ama keto kelo gweth e dala ka en jaduong' wuon dala. Kata kwadok kata mana e Bible, jaduong' ema kelo gweth e dala ka. To kendo jaduong' be ema nyalo kendo lani e dala ka. To gima mine timo ok en gima ber. To mine mana nodongo kama nene jodongo, kama nene dhano owuok e line maler. Gimoro amora ma nyathi openje, otieko mana wuon mare. Kata ka en gi pesa moro, to onyalo gikuotho kendgi kaka jonyuol. To biro kawo pesa no, ah, nyathiwa ma ng'ane to dok e skul, to iwacho ni 100 ema nitie. Onego okaw pesa no omi jaduong'. Koro jaduong' ochopo wacho ni ah, moro onwang'ore otimore nade? Omednigo. To nyithindo mon mineno ma odwaro ni mondo gima wuok gima chopo kuom nyathi wuok kuome kadhi kuom nyathi gin ema giketho mier. To nikech nyathi dongo mana kaka iwinjo nyakwata wacho en ong'eyo ga mana nang'o Mine matiga. mine makonye. To bende an awuon gima aneno monego bed ni Joramogi timo e kit Ramogi Ajwang', ka nyathi dhi e skul moloyo in iwuon ng'ama dichuo onego idhi dwar nyathi skul iwuon ichop kacha ma in ma nyingi wapia kacha ma jonyuol ong'e nang'o nyathini kane nwang'o admission chieng' mane odonjo first term wuon gi iluongo ni ng'ane ng'ane mane okele kochopo school fees tinde mpesa obiro kata bank nitie kaber onego ikan riside gi to nikech ok ine ka wan ne wakawo trust mwaketo kuom mine to mine gi kara gin mana en advantage kuom gi mar goyo wan nikech koro nya komi nyathi ndururu to in igolo 10,000 ndururu momiyo nyathi cha moneno koro an awacho ni kit Ramogi Ajwang' gima dhi kuom nyathi onego kadh kuom wuon mare to be nyathi maber wuon kata ma wuoyi madwa dongo dala kata mier mineno moriere kodwa timo gimoro e dalagi to ka en ma wuoyi wuon mare mokwongo biro ire To kata ka wuon gi nigi abila moro to wuon gi modhi to oloso gono baba an to gima kama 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 to gipimo koro jaduong' ema onego bed ni biro dhi pimo wachni kod min mare koro kaka jonyuol gikuotho gikoro gikuodho nyathigi to nyithindo ma yawuoyi mineno ma communicate ga mana kod megegi gi magi mier mineno ka mtokni ringe madongo to ute lum nitie kech ng'enyie chandruok ng'enyie. Walifunga kobiero kapok wadilo juogi adwa ni wachie to wabiro duogo nikech aneno ka jodil juogo ogwang' kokoth be osedonjo ka githume. Nyikwa Ramogi we wawe ogwang' kokoth aneno kodonjo ka juogi mar ogwang' ok geng' mondo odilie weche mwawacho gi komondi ka wachak waduogi wachne ero uru kamano. Otieno nyalo leko Barabara duoya Otieno nyalo winga koko San maler jamiela Nyalo wadwa miyo Jolendo luonga nogwang' kaita Ado mochomo mayome Chieng' maneno otieno kabadoma Barabara wacho nogwa Tumatera leko murkania Dala kagutu maono baga dhi wago dana Dana monyuolo mama Ogwang'a dwari thum mabuosi Anena nindo ng'iya Tumaroto ng'iya bunyaka rupe Nego nyako sario Yeru mare Ugoyo imrombo Iwono koth Benda tumieri Ahero dhi gogwa To kata kihero to ya Awacho ni iwinjo ya Yamo ni jobudho chamie Nyaka oneg narombo mur kane Inyiso koth Benda tumieri rombo tidhiyo godo Kobudo wiye duto Kobudo to ini Benda mora mora Anena ugnia Achopo kama ng'are kamura Nanwang'o jolendo Jonon nyamina mabunde kodi Buge mag wer kodi Chiani mokwongo nena Onyiso jowadgi Ni nerie uru saitan Jolendo onyo ka ujumbe nyisi polo Iwacho kumungu malo Ani Yesu winjire Joger wuoth winjire Ago gwang' koko Jowuoth ogothumire Kata jumapil ng'ado kede ulemo gothumire Amagi wach toto nyakolo Chieng'no ne mayo ber kamano. Akwero jolendo. Unigi umoro nodonji godo. Ato gwang' to wang'. Majo jochomo jodundo. Oa koda u. To lendo ne wuondowa. Amodonjo lendo to kwero kong'o. Kano bilie kong'o dak. To kechi alowo kusurwa miluongo dugna. Uno dungo pi nyaka jolendo mabeyo pi. To jolendo ne wuondowa. Amodonjo lendo to kuong'o ji. Bokidewo ga kuta mon. Utinda nwang'o. To kara mon to ukani. To kendo ukalo wuoru. To lendo uchamo to ukwero. Machochomo. To unu ne mayo bel. To galo kuom loloso gwang' jala chona nyongo. Jalego an chieng' nolara ka tho nega. Nyasaye nogwang'ata. To bel nogwang'ata. Nyasaye nogwang'ata. To bel nogwang'ata. Obel bende orama rama. Nogwang' to ng'ata. Gimomiyo ogwang' ng'ata. Ogwang' dieri. Chieng' juma mos. Ogwang' oting'o nyatiti. Nodho Nyiri opiel e teko tamu. Nyithindo sikul be piel. Ogwang' oketho joma ng'eny. Mondo koth to nyaka wang'. Nyasaye to bende diere. Nyasaye kawinjo to mung be dak. To mung bende dak. Dak nogwang' to kwang'. Gimomiyo ogwang' okwang'. Ah, ogwang' okoth. Oda nego. To nyiewo thum e dwero jogi. To ok gir ng'ato otieno. To ok okwal gir ng'ato dak. Nyasaye nogwang' to kwang'. Omiyo an chieng' nolara ka tho nega. To koso en ng'at achiel kende. Ober notama wero ji awero jadi. Matindo aluoro piny kananga tawero ji te. Ka ndalo ma Mungu oma to ber nogalo dwaro wang'a. Ogwang'ra de. Atiwe kacha. Okuong aduwa aywago bel. Kaseywago bel. Aywago kech kama jwala. Aeto aduogo wero bel. Chaka wero bel kod suluhu wero rome. Konyo bel to miel ka dhako. To miel ka dhako. Kakutege. Kakabuno dong nono. Yeah. Katumo rome. Ah! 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 To kendo ilikuwa minwa konyo wang'ere kodi. Nadegura godui. Otieno ka gome. Rakino karado. Mo akarado. Daniel maro kupenji nyinge kata maro tieko dwe. Daniel chiema noma. Pira koro yopewa. Onyiso wuotowo. Ogwang'o thumo yamadwara tera turo ikaka. Kanakonyango kosiro aduro. Akadi nyanyiwa. Wadori nyanyiwa. Umaroto kakome. Lelo. Ojwana muna baba kidero denda to miya. Akineno kita to miya. Sama kori chungo gwang' ni moso. To koro talubie migolo. Chieng' oneno yugi wuon nyang'. Chieng' oneno yugi mako gango penja e nengo nyisa pesa midwaro. Wang' wuon okoth pesa nodhuro. Oingi ting'o e lwedo mutoka ema ting'o. Wuoro kaka kinya ugenya obudha gi jomembe. Wuoro kaka chaki nyaratego obudha gi wadi. Ugenya obudha gi jomembe. Japuonj akinyi nyaratego obudha gi wajumbe. Jazi ugenya obudha gi wajumbe nyaro yangu nyari ya juju. Jazi jaleo chakatula pano korengo. Ijugo dire yuli ya dire pisu konene ya ugenya nyari ya juju. Warwaku kendo nyikwa Ramogi abila ka kama wang'iye weche Luo kaka Luo nodak chon kod sani. Ageno ni ngolo mar ogwang' kokoth nodilo maber. Koro achiel kachiel waduogo kendo e wach ma wawuoye kama waweye ma ema pek ma wach. Wach ma nyithindo gimomiyo jodongo kosebet ka koro ng'ato oti ng'ato chandre gi nyithinde tiyudo ka nyithindo oringo odok korka min gi ema koro konyo. Jaduong' koro komiga 300 koro emomadho ga go chae gine to miyo ni to odak mana ka suka kotweye. Tawinjo kaka ka jodongo atemo kelonu en ni weyo nyithindo. Yudo ka nyithindo koro owega nan min gi. Wuod Lufunga kobiero nitie kamoro ma waweyo ka wadilo juogi sama ogwang' kokoth donjo. Ilero nyikwa Ramogi kaka ng'ama dichuo onego bed ni en emodhi skul. To joma miyo kawuono ing'e ni waelo duogegi. Joma miyo gi gin ema giwacho ga na a wuon ochwinjo in iti tich matek in dhi adhi imany an imiya mondo ateri skul. Adwa ni ilerie nyikwa Ramogi ka miyo owacho ni imanya manyi ikele en moteri skul ere rach ka. Okinja Makamba mano to pod ok a support kamili. Nikech gik moko tinde pesa tinde ichulo through bank be. Biro kod bank slip. Onego in ng'ama dichuo nikech gima tek en manyo pesa. Kaka ichulo pesa ok en problem. Nikech sani method biro mang'eny michulo go pesa school fees. Dware miyude matek. Ng'ama dichuo onego bed ni in iwuon mi communicate kod weche mag school. In min answerable ma gimoro amora matimre in imipenji. To kikawo ga pesa tiketo ga e lwet mama emong'eyo ni ndoriembo nyathi nikech idwaro ma kama to mama ema tero pesa to mama ema dhi school. Igolo ga responsibility kuomi. Nikech jopuonj bende ong'eyo mana ang'o? Ong'eyo mana mama. To nyathi bende ong'eyo mana ang'o? Ong'eyo mana min gi. Koro miyo kaw pesa ni wuon kaka idware matek no in iwuon dwar kaka ichulo nyathi school fees. Obende ka en gi wach miye chik ni ka in gi wach bi choma mondo ipenja. Mero ok oyud ka pesa. An mamiyi ga pesa. Koro miyo wach man itemo kata buoge ni ka meri mibiro ga ire tikwayo pesa school fees. To wang'ni niwe en mochulni school fees. Ai koro gimoro amora motimo obiro iri mondo akibed kod full responsibility. Erokamano Wuod Lufunga. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno winjo kama Wuod Lufunga kelo. Nyakwata an ok idwa chwalo ka. Wuod Nyakabilo, adwa naket ni nyikwa Ramogi Ajwang' gini e kaka kit Ramogi ne en. Konyruok mar jonyuol ne en gima Ramogi norwako. Ni dhako kod chwore ging'i nyithindo kendo gitim ni nyithindo gik mowinjre. Koro kata mana mondo mi min nyithindo odhi e skul, onge rach ka wuon nyithindo odich. Kosegolo pesa to min nyithindo dhi chulo e skul fee, dhi chulo e skul kata ka en meeting. Onge richo kanyo. Gima Ramogi Ajwang' nowacho ne kik ng'ama dhako pog nyithindo kod wuon gi. Nikech mano dhi kelo kuong' ma dala dhi kethre kode. Kokawo nyithindo duoko kore to koro jaduong' owe ka chandore. Nyithindo ok winj wach jaduong'. To jaduong' ema ne Ruoth Nyasaye omiyo gimiluongo ni kuong' kata gweth. Kokuong'o nyithindo ni naneu gi minuno. Kosewacho kamano to ketho dala. Emomiyo nipuonjo joma mine e siwinde kod daye madongo manong'e kaka irito mier. Ni ng'ato kodhi ka tedo to opuonjo nyithindo mondo oluor wuon gi. Nyithindo obed koluoro wegegi mamoko bende mowete gi wuon-gi to gi kwere gi deye mane dala kaka ji dak maber. Koro ka ng'ama miyo opogo nyithindo gi ng'ama dichuo ma wuon pacho, nyithindo ibro keto kuong' kuomgi. Nikech ok gibi luoro jaduong', to jaduong' biro neno ni nyithindo gi ka koro osedok ir min-gi, an koro achal nigi mana guok moro e dala. To ma to dalana, nanegi e dalana kaeri kaka gidwa dak. Mano ing'e ni koro kuong'ogi. Mano e gima wawacho ka, ni mondo mine mantiere ma gin mond Ramogi Ajwang' sechegi, ging'e ni ng'ama dhako onego bed nochiwo puonj ne nyithindo, puonj mar kelo luor kuom wuon nyithindo kaachiel kod en kaka mamagi. Wuon nyithindo be puonjo nyithindo ni mamau be nyaka ubed kumiyo luor kabisa. To nyithindo dongo kong'eyo ni jonyuol duto ma gin go, mago jok mabeyo te kendo jok mokonyogi bi gibedo joma dongo. Ma ka sache ma koro ochopo ni jonyuol oseol, to koro nyithindo ema konyo jonyuol. Mano e kaka ni Ramogi Ajwang' neno ni nyithindo gin mwandu. Mobro konyo jonyuol, to obro konyo anyuola te, to obro konyo gweng' mangima. Mano mwandu mar oganda. Mano e kaka Ramogi nokete wuod Nyakabilo. Erokamano Nyakwata Okogot. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno Nyakwata winjo kama okelono. Nitie kama winjo komulo kuong' wabro dokie. To wuod Lufunga nitie kamoro ma bende iwachoga nyikwa Ramogi. Wach awinjo ki iliro ga it nyikwa Ramogi machuo nowuog oko mondo orang nyithindo giwe we mon nyithindo kech biro nego gi ka giti. Kech nyithindo biro wacho ni gin min gi ema ne ging'eyo. Nitie chuo moko ma miyo miye madhire mon ing'e ni ng'eyo wach mon tek mon ing'e ni siasa gi nyithinde gi korango kodi mbele dhako nyalo rango kodi mbele higni 20 kogoga gi nyithinde owacho ni in e wuon nyathi bet ga mager gi nyithindo nyithindo gi biro kethre ka koro ibi thuon ga kaka iger to ka donjo to nyithindo ringo e sitting room bodhi olal nono koringo to dhi ir e jikon to owuoyo go koro in nyithindo kawi ga kaka ng'ama ger adwa ni lere nyikwa Ramogi wach magero ni onego bed ni ibet abeta gi nyithindo ka min kose ng'ama dichuo nyaka ibed abeda ng'ama ger. Okinja Makambo kawacho gima ang'eyo kit luo kit Ramogi Ajwang', dala en mar ng'ama dichuo. Gik matimore e dala kae gi duto te, obed dhako, obed nyathi, kata mana chiayo mopidh e dala nyaka gik mopidh e dala kanyo, wuon gigo en jaduong'. To kanyo emomiyo ineno ka kata wach gweth ni bende mana kuom jaduong'. Koro jaduong' kik ibed ng'at mager. Ng'e nitie gero tieng' diriyo. Nitie ng'at ma kwiny akwinya, kwinyo maonge kod kore kod tiende. To kwiny to onge gima opuonjo nyathi. Bed ng'at ma ibedo mana makwiny sama gik moko richo. To ka bende gik moko dhi maber, bende inena ng'ama kawaida nikech nyithindi bende ok onego iket mana ni koro giluori ni baba cha to kwiny ga. Set nyithindo ma ket nyithindo machiegni buti. In e janyuol. Ing'eyo ni John en nyathi ma kama, Owino en nyathi ma kama. Ikelogi to gibedo ga kodi, gibudho ga kodi. Ing'e ni bende gisomi ga kae, nikech giwinjo ga paro ma Nyasaye omiyi kaka iloso kodgi. Koro ok ibed ng'at mana mabuogo mana nyithindo ni in gere midwa buogo go nyithindo, mano bende kendo konchiel iketho. Bed ng'at mong'eyo nyithinde gi nikech nyithindo gin minyuologi. Nyaka ing'e ni ma en jawuoro, ma en kwiny, ma en kama. Duto gin nyithindi tikelo gi machiegni. To moro ka moro ing'e mana kaka i handle gi tikelo gi machiegni. To gibiro nwang'o ni baba en ng'at maber bende. To bed mana makwiny sama gimoro timore marach. Kanyo ema gibende gibiro ng'eyo ni baba to en ng'at maber. To ka weche richo, to ok odwaga mondo entertain nonsense. Koro bed ng'at makwiny gi sheria sama gik moko kethore. Mano kata mama tim nadi to ok onyal mayi nyithindo. To kibed ng'e ni moro bende nitie weakness moro ma wan go joma chuo. Ng'ato tiyo maber, onwang'o pesa, en tije mer kobiro e ot ka, samo pesa owito e lwet dhako kuro, dhako ema ong'eyo ka nyithindo chiemo, ka nyithindo dhi e skul. En ena ng'at ma bende koro ing'e nyithindo be konchiel okayi ka ng'ama ora. Ineno wuon gi ni nyuolo gi to gin nitie kama giketie. Ibende prove ni nyithindo gi ni wiyi tiyo. Eka giluori. To wiyi tiyo mana gi sheria to ok gi kwinyo manono. Kwinyo mana man gi sheria ka nitie makosa. To ka onge makosa, bed ng'at man thuolo gi nyithinde. Eka ginyalo go kodi mbaka kata ka gin gi shida moro ginyalo wacho. Erokamano Wuod Lufunga Kobiero. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni Wuod Lufunga olero kanyo mondo dhako kik maye nyithindo. Watemo ga un joma chuo ka chieng' moro iti gini en investment ka chieng' moro iti owe miyi siling 100 to miyo timiyo 10,000. Be nyithindo nyalo miyi kata 20,000 kaluwore kod gik oneno picha kaka nidak kodgi. Nyakwata Okogot iwuoyo ga e wach kuong'. To adwa ni ilere nyikwa Ramogi ka kuong' ni dibedi nikech kuong' ni tinde ogandawa ok ong'e tiende malong'o. Adwa ni ilere nyikwa Ramogi tiend kuong' ne en ang'o? To be nitie matin gi maduong'? Nikech ogandawa masani nyalo winjo kata ka nyathi oa oko to duogo molewo kata saa ang'wen to owacho ni in, in chieng' moro nibed jakuo, chieng' moro ninegi. Koro wakia ni mano to en kuong' matin koso be en maduong'? Lere nyikwa Ramogi tiend wachni. Wuod Nyakabilo kuong' onge maduong' gi matin. Kuong' en kuong'. Ka jaduong' wach moro osewuok e dhoge ma en ka gima oneno ka nitie makosa mitimo mogolo wach moro ma koro en kaka kuong' kaka ma koro iwachono ero osemana kuong'i ma kok idok piny nikech ing'e ni nitie kuong' ma ka jaduong' okuong'i to kidok ne piny miloko pachi ma koro kendo chako wuoyo kuomi maber to kendo kuong' cha orumo. To kopo ni ichweyo kamano ma jaduong' otho gi wach mane owacho cha kapok oneno ber mari to mano jaduong' okuong'i. Ibro dhi marach kabisa. Koro ok ang'eyo ni wuod Nyakabilo ipenjo ni kanyo. Moro nyalo betie e weche mag nyithindo mane osepuonj bobedo madongo to koro kendo No, kanyo ka wabire to erokamano kuom paro. Adwa ni lere nyikwa koro waduog kuom nyithindo. Walere nyikwa Ramogi wadwa wuoyi gima iluongo ni kwacho. Nyithindo nitie ma be neno. E kit Ramogi Ajwang' ka kisepuonjo nyithindi bukoro chako tich nikech nyithindo ywak ni giko dwe janyuol seche moko osea e dala obiro nyaka Nairobi en giko dwe ni osechopo sama tin ni nyakwar wayo otho oorna gimoro an e dala ka adhi liel ne odwa ka onge gimoro amora adwa ni ilere nyikwa Ramogi ni e kit luo kisepuonjo nyathi boyudo koro onego bed ni tich ne en tij pithi. Wuod Nyakabilo, ing'eyo ni ka wachako wechegi ne wawacho ni nyithindo gin mwandu. To e kit dak mar dhano, dhano bende chalo mana yath machopo kinde ma koro Otuo. otuo. Koro sama isebedo ng'ama koro ol, ma gik ma yoreni mag manyo kaluwore kod kido mar ngima ma in go, koro ok inyal wuok bidhi many. Koro mwandu mane nisegolo bu nitiere monego icham. Achiel kuomgi gin nyithindi. Gin ema onego bed ni ging'eyo ni koro jonyuolwagi moolgi gichiemo nade. Kata mana yore mag pur en kinde ma koro kata kiwuok go kwer ni idhi e puodho. Tinwang'o ka ngufu mibe igogo kwerno piny be onge. Nyalo kata gori piny. Koro jonyuol ema gino nyithindo ema nyaka ng'e ni jonyuolwa gi ma koro sani ok ginyal tiyo matek bi giyud chiembgi ma gichamo kendgi. Koro gin jok ma wan ma koro wang'iyogi. Omiyo nyathi koseneno ka janyuolne koro ol, en tichne pidho janyuol. Wuod Nyakabilo nyathi en mwandu mopidhogo jonyuol ka, to opidho i dalagi mangima, to opidho anyuolagi. Mano ok en ng'at achiel kende ne en mowene otim kamano. E gweng' mangima nyithindo gin jok monego orang jonyuolgi. Erokamano nyakwata. Wuon Funga Kobiero inyalo chwale wach ni nyithindo ywak ni jonyuol oologi gi kwach. Kinja Makambo kamedo gima ora ma nyakwata owachono en gima adiera kabisa kabisa. To nikech donge sani koro imanyo sani kata e abila min kaeni donge imanyo ni nyithindi manie ot kande ka in ming'e kaka gichiemo. Higni biro mbele kanyo 30 ma koro iol ma kata wach ma koro iwacho kodwa ni ok kiwuoyo to ichalo ng'ama ywak. Nguvu ni bende olal sura bende okethore. Koro nyathini en mwand en monego ong'e ngimani. To nikech ka koro kech dwa kayi koro kama ibet isik inuoro ga mana kama. Mer bende kama nitie onindo e dhoot kucha. Ka giwinjo kata ka mtoka mor sama ne ning'iewo mtoka matiende duong' to gibiga e dala. Ka giwinjo ka mtoka mor mama osemna chung'. Paro anto sama wuoda mang'ane chama dibi. Koro miyo nyathi en mwandu. To nyathi ma ok dwar ng'eyo ngima mar janyuolne oonge kod ngima mang'eny e piny ka. Kata Muma owacho ni luor wuor gi meru. Ok en mana luore kende. Luor en tim mitimone. Kaka iwuoyo kode, kaka i handle e, mano e luor. To ka koro in iriembo mtoka, mer piny noru pok omadho kata nyuka kata guor. To mtoka to in iriembo mtoka to aeto awinjo kiwacho ni Jaduong' owacho ni gidhi marach in isehulo ne nying siling 30,000. Ma en notiero kata 30,000 no nene koneno. Kowinjo 30,000 no to chal ne gana milion 30. Ichal ng'ama sungo ni iwacho ne gik midwa loso go mtoka. Koro ikawo ngima mtoka iketo mbele moloyo ngimane. To en mokelo mtokano. Koro miyo awuoyo kod nyithi Ramogi Ajwang' nyaka ma nyikwayo. Ng'at moketi piny kani momiyo ibedo ng'at momiyo ibedo kama intieno par ngimane. Erokamano Wuod Funga Kobiero. Nyikwa Ramogi Ajwang' molo un nyithindo. Awinjo ka Wuod Funga olero kanyo. Janyuol kane ochandre kodi to tem mondo ine kaka odak maber. Kamedo mana matin kapok ikelo na penjo no. Kaka Jalfunga owacho ni janyuol en ng'at ma nyaka ing'e ngimane kaka chal. Nitiere jomoko ma gin gitiyo to janyuolne nene osedok dala bopidho ga dhok. Koro ochopo kama ng'ani hike omedre dhoge gi be koro ok onyal tweyo maber. Wek we janyuol ma ok indiko ne jakwath nikech ing'e ni dhiang' motweyo ga kod tol cha higni mosechopogo eko ka dhe chande ponono odhi gonyo to dheno hinge gi ngufu koro omako ga tol. Ing'e janyuol ok nyal dhach en koro ing'e ni chonge ne omoko. Obro gore piny to tol cha bende onalre e tiende dhiang' koro ywaye ga obro tur. To mano en gima ok ni kare nikech matiende ni iweyo janyuolni ma kata jakwath ok indikone. Jakwata kama ikelo nyikwa Ramogi no giwinjo to wayudo ni kit Ramogi Ajwang' chon ng'ato kane dwa tho to en gi mwandu ma koro lamo ne nyithinde. To kaka aneno ukeloni nyiso ni nyathini en ema koro nikech ka koro ochopo kuma in nyathi migone ga sim nyiso ni in koro onge gimoro amora ma dilamne. Wuod Nyakabilo ng'ama janyuol ma en en ng'at man gi mwandu ma kata seche mokwe mineno goga simu ok ogoga simu no oonge gi mwandu to gin mwandu mi sechego ok nyal konye sano sano. Mwandu ma janyuol nigo gin lope mane nonwang'o kowuok kuom kwerene. Ma lowo tinde ineno ka ji oloko chalo gold dhano ringo gwenge ka dwaro adwara. To ng'ani en ng'at ma oti to ng'e ni nigi nyithinde ma pod biro dwaro dak e lowo en ok odwa uso lowo. Ma ni mwandu mang'ongo ma nyathi mok ong'ega ni wuon gi nigo mwandu ma, ma, ma kata mana pese ma en gogo ok nyal romo gi mwandu ma wuon mare nikodo e kor gweng' cha. Nikech e dalau kama udakie ni maeri en puodho marang'ongo kabisa. Puothe machielo ma jaduong' no nikodo oko mago mwandu mang'eny kabisa. Nitiere mwandu mar dhok ma wawacho ni gweth ma jaduong' ni nigo okana akana kuome ka. Ma ka ok ing'e rito maber kaka ibiro nwang'o mano to ema jaduong' biro kuong'i go. Kendo ok obi gwedhi seche ma koro chunye dwa chot. Ok obi wacho ni nyithinda aweu beduru gi kwe. En obiro mana wacho ni an nyithindo gi osechanda moromo to nathagrago. Koro an to atho athoya kaka guok e dalana ka. Ananegi gi min gi no. Ing'e ni mwandu mar dhok chande mar gweth odhigo te. Ubro thagre kod mtokni muriembo ma mtokni ma bro negou kata iwang'i. Kamede kanyo kendo, ineno kata mana nyithindo nyalo bedo gi nyithindo ma yawuoyi kata gi ma nyiri dala ka. Ing'e ni nyithindo gi samoro timbegi ok chalre. Gweth miwinjo nyakwar tawo wacho ni, ji paro ga ni wuowi maduong' ne minyalo ga mi gweth. Jaduong' ng'iyo dalane kaka chalo. To ong'iyo ni kuom nyithinda manyuologi, ochieng' ma wuodani ka Nyasaye nyalo kwongo kawa, en monyalo rito dala. To mae nyathi monyalo ga luongo chiemo mokuothgo. Mohulni kata siri mar gire moro kama okane ma yaote moko gi kata maduong' ok onyiso. Ma mani odaga to ng'e siri ma wuon mare. Mani ing'e nomiga nyathini gweth. Nikech oseng'e ni Ochieng' ema nyalo rito dalane. To John ma wuode maduong' ni, ma jakong'o, ma e jalweny, ma e bro uso nyaka lowo te. E mieri mineno kata ka sani lowo iuse gi. Lowo nene ok use ga e piny Luo. In ng'ama use ni iware kanye. Kane bed ni wuoru use, de digedo kanye in. Erokamano Wuod Lufunga. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kama Wuod Lufunga kelo. Nyakwata Okogot, sa neno korumo to adwa ni ilere nyikwa Ramogi moloyo ogandawa ma pod tiyo man gi jonyuolgi ni dala kata ma jonyuolgi ka. Nitie kido moro ni ga e piny Ramogi Ajwang' ka ni ng'ato kosepuonjo wuode maduong' to en gi nyithindo moko koro onyiso wuode no ni bende nyathina ibe koro puonje jomamoko gi. Tiyo to otiyo atiya koro owacho ni abe koro ti weya ayueye puonje jomamoko. En kare kit Ramogi Ajwang' Mano en gima kare nikech ing'e ni teko mar jaduong' orumo kuom nyathi mokwongo gi maluwe. Mokete pese ma pese orumo kopuonjo jogo. Koro nyithinde manokwongo puonjogi onyiso ni chorieuru jowadu ma be pod a chien. Koro kawgiuru nikech an koro uneno ka sector retire koro aonge pesa. Mano e kaka ne Ramogi Ajwang' dwaro ni jogo mokwong nyuol e dala gin koro giti matek e seche ma jaduong' koro ol mondo giting' bad jowadgi ma pod a piny mondo bende oidh malo. Mano ema chalo kaka un nyakabilo e kindegi. Ka nyathi osepuonje to en nyathi maduong' moyudo tich. Waneno ka moko nitiere ma en msara mokwongo nwang'o. Ma Ramogi Ajwang' ne dwaro ni msara mikwongo nwang'o en msara mimanyo ga go gweth. Nikech e gweth midhi miyi ema biro loso tich kama itiye cha. Mano ne pesa ma nyakwar Ramogi Ajwang' koyudo to odhi dala. Pesa no dhi ni lwet janyuol. Dhi gone go erokamano nyathina Nyasaye okonyi. Bibiro kod gimoro matin. Kendo ninyise ni mae wanyiewo go nyaroya moro ka. Kaka isechako tichno, chieng' moro nimak nyar ng'ato to nyaroya minyiewo ni no, ninwang' kaka itero thur gi dhako. Nyakwar Ogot sama aneno kong'ado lakini aneno kikelo nyikwa Ramogi kamoro maber ahinya. Koro adwa ni itieknigi kata wach ma be itiekogo. E, ka tieko pod kachopo itieko no kamed gimoro matin ni ma awachono ni pesa ma jogi yudo sani yawuoyi ma ka ochako tich sani gin ka ginwang'o pesa mokwongo msara mokwongo no kar mondo odhi oyudgo gweth dala kata kuom janyuol ka janyuol pok odhi dala en oriek kodo nodhi celebrate gosiepene kod nyiri ma gichodrego gimadho kong'o kabisa. Kata ing'iewo sim maduong' mar touch screen. To kindego koro kata janyuol ok nene mano to an nogwedhi nadi gi tiji miyudo no ero. Koro katieko ne nyikwa Ramogi anyisogi niya Ramogi Ajwang' nong'eyo ni nyithindo gin ema gi iluongo gi dholuo ni luhweso mar ng'ato. Matiende ni kisungu to wacho ni continuity biro e kinde mabiro ibiro bedo kionge nikech ndaloni oserumo koro itho to nyithindo ema biro biro kawo tiponi ema gidong' kode e piny ka gimedo dak ka gitimo timbe mabeyo kendo gibedo gi luor. Omiyo nyithindo ma sani ema wawuoyo kuomgi kaka gidak kod jonyuolgi. Owinjore ging'e ni janyuolno en Nyasachi mar ariyo. En ema ne Nyasaye otiyo kode mondo omi ibed e piny ka. Ka ok iluore, ni koro in ineno ni in ema in gi ratiro mondo nokonyi, to in to kik ikonye. Ibiro nwang'o ka dak e piny biro tami kata higa 50 ok anichop. Erokamano nyakwata, aneno kitieko gi kuong'. Biero, wach mitieko. Nyikwa Ramogi Ajwang', atemo wacho kama. Nyithiwa mwanyuolo nyaka nyikwayowa. Temieuru mondo ubende hiku ochopie kama koro wabende wariembo wadhiye. Sani kuong' bedo mang'eny nikech kech ng'eny e piny Luo. Nyathi riembo mtoka ma tiende dongo, min kinwang'o to orwako akala manie tiende, jaduong' orwako sat ma toke oyiech, wuor tekone noserumo, kamoro notiyo mani rer kata mana kure. Koro wawuoyo kodu to ok wagou. Wanyisou mana mondo ndalou obed mang'eny mondo udag kuom ndalo mang'eny. Kitimo maber itimo ni in iwuon. Koro omiyo wakwayou yie wadogie e timbewa kande. Jaluo machon ne ng'at mariek. Sani nwang'o ka ng'ato riembo mtoka ma tiende dongo, bang' higa achiel osetho kata gi mtokene kata gi family no. Tiende ni kanyo gwethe mag onge kuong'e mang'eny kata gi mtokni miriembogo inwang'e kuom ndalo matin to rumo mana kanyo. Koro waweyou mana kod wach mwamiyou to kwachunou to mwachiwo ng'ama owinjo oyie okaw. Erokamano Walifunga. Nyikwa Ramogi Ajwang' moloyo joma tindo ageno ni uwinjo kaka jodongo wuoyo kendo wach mowachno ageno ni uwinjo. Nyikwa Ramogi wach ma be anyalo weyougo en ni mondo chieng' moro nyithindo okonyu loyo joma chuo, tem ibet gi nyithindo machiegni. We wene dhako thuolo mar wuoth dhi skul, gimoro amora en motimo ne nyathi. Chieng' moro ka koro dhako dwa mayi nyithindo, to obiro chako keloni kite bowachni en koro owuok ati ng'angu. Ae to owachoni ni koro ikend. Ae to ikendo dhako moro to kikelo dhako moro ni to koro kichako kwayo kuom nyithindo to okawo nyithindo ni ma koro osekelo moro kodwa ni mondo ukony. Nunene ga kata e skul, unene kata kotwang'onu uniform. Omiyo temi bende so wiyi kama ka chieng' moro imiyi gimoro to we miyi siling 200 to min gi gimiyi 1000 nikech min gi ne mana gineno machiegni. An matanu chenro iluonga ni Opinja Makambo jaote juogi nyaka chop kendo waromuru. Ero uru kamano kuom bet kodwa abila. Nyathi chare kadwang'a kadwang'a.